Ma be senator kawuono inyiso jopiny ni onge gima unyalo timo kaka senators nikech jo Kenya Kwanza oingou gi namba to ombulu ema thegou. Ombulu ema thego to nitie gima pod wanyalo timo nikech wawacho weche jopiny. Kendo kane pok ogik kama igoye ombulu no to wawuoyo mwawinjore. Adwa ni mondo anyisi Trevor ni mae en e higa mokwongo ma senators opogore e paro. E higni mokalo, senate osebedo gi ex, ranyisi maber. Nikech kogik gimitimo ne counties tiyudo ka giae pogruok gi mar siasa kendo gibiro giriwore kanyachiel. Miparo higa mokalo ji noyware mane gidhi e mediation. And mae gima nyocha waparo ni wabiro dhi e mediation ni mondo kogik to wach wach 47 mondo kata ka jok owacho National Assembly to noseyie 385 to kama pek en Senate nikech mane od bura mawuoyo county. Ne counties. Ma notamore nikech ombuch joka nohewowa. To kata kamano, pod ok wa give up. Kata sani kawuono ne wawuoye equalization fund. Fund manolosi matemo ting'o malo kuonde ma matindo. But ma to koro en funds madhi nolose ne kuonde man marach in the county. And paro mane nitie ni kuonde marasal, kuonde motuo mondo nokel malo to nochako mede mochope 34 counties ma koro idhi mi. Naneno ka mano warome. But mano ok wane ni konyo nikech macha en pesa En matin. pesa matin. En pesa ma maduong' en pesa ma ipogo e kind two governments ma counties dhi run go nyaka financial year. To koro sani senator jopiny bende chunygi go kibaji.